Ogai mar duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka wacho ni kweth maketo sirikal tesre oseikore mar reso piny Kenya e telo marach kod mibadhi ma giwacho ni sani okwako piny Kenya. Ne owuoyo e nyasi mar yango odiochieng' mar nyuol mare mane obag gi riwruok mar jokanyo mag mine e duond bura mar Wiper Patriotic Front e gweng' ma Kithimani e kaunti ma Kitui. Musyoka osayo piny owacho kuom medo ne oganda jo Kenya osigo mar osuru ma owacho ni oseketo ngima obedo matek ne oganda jo Kenya. Kalonzo obago nyasi mar dhialo higni 72 ka gisani ogeno kawo kom tend piny Kenya yiero maduong' mabiro. We are united, not by personal ambition, but a shared commitment to rescuing our country from mismanagement and restoring democratic governance. Fellow patriots, as we step into the new year, let us commit to building the Kenya we all deserve. A Kenya where justice is not for sale. A Kenya where national assets belong to the people, not being sold at throwaway prices to private interests associated with the Ruto regime. A Kenya where every child can access quality education regardless of the family's income and which region they come from. A Kenya where healthcare is a right, not a privilege. A Kenya where elections are free, fair, and credible. A Kenya where leaders serve the people, not themselves.